Johera mag Ruoth, kendo okinyi mang'ich wantie ka e nyim Nyasaye kosemiwa thuolo kendo yawonwa piny odiochieng' makende mondo mi wabed e nyime wawach wachne. Adwa ni mondo kawuono Nyasaye ogwedhwa gi wachne. An mawuoyo kani iluonga ni Pastor Sam Boy. Ayalo wach Nyasaye e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise, Kangundo Road Worship Center mantie e dala mar Nairobi kamoro ni Njiru. Wantie tok Ola Petrol Station ka intie Njiru kanyo. Ola Petrol Station en achiel kende iluongo ni Ola Petrol Station kata Ola Energy. Kuom mano janeno mara ka intie machiegni e dala mar Nairobi kata Eastlands Nairobi ka kata machiegni Kangundo Road kanyo ka in wendo kata ka intiere to inyalo dwaro kanisa michokrie maber, inyalo limowa e dala mar Njiru walam Nyasaye, wachokre kanyachiel, to Nyasaye biro gwedhowa waduto te. Adwoko erokamano ni Yesu Kristo, Jawar mar dhood chunya, kuom miya thuolo machalo kama mondo mi wachak wabed kodi kanyakla kendo watudre e duond Lolwe TV. Duong' kod pak odog ni Nyasaye e polo malo. Aduokone erokamano kata kuom riti in bende, kaachiel gi jo Lolwe TV be aduokone Nyasaye erokamano, omed gwedhogi kendo oting'gi malo mathoth. To duong' kod pak nodog ne polo malo ndalo duto te. Antie kod wach madawuoye, to kapok achiwo wi wach madawuoye, adwa ni walam Nyasaye mondo wachak wach Nyasaye. Kamoro amora ma intie kul wiyi piny mondo wadwok ne Nyasaye erokamano. Duong' kod pak odogni e polo malo i Nyasaye mangima. Nyasaye mantie, Nyasaye mane nitie, kendo Nyasaye mabiro bede. Adwoko erokamano kuom miyowa thuolo machalo kama. Aduoko erokamano kuom wachni maber. Aduoko erokamano nikech loch kaachiel kod teko misemiyowa koa kuom Yesu Kristo Jawar marwa. Aduoko erokamano Nyasaye ne jawinjo mara kamoro amora ma entie. Aduoko erokamano ne seche machalo kama gi thuolo misemiyowa e dala mar Lolwe TV. Nyasach kwe, wanapaki kendo wanadendi, wanamiyi duong' kendo wanating'i malo ndalo duto, nikech iromo. Onge Nyasaye moro minyalo por kodi, kata machielo manyalo romo kodi onge. In e Nyasaye. Adwokoni erokamano. Gwedhwa kendo ibed kodwa e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro amora ma intie wach ni amen. Ada wuoyo e wi wach moro kawuono. Iwacho ni fwenyo weche mopondo. Tadhi somo e buk mar Luka, Luka apar matindo 21 nyaka 24 kanyo. Muma wacho kamae. E sa nogo Yesu ne mor ngang' kuom Roho Maler. Kendo nowacho niya, Agoyoni erokamano, a Wuora, Ruodh polo gi piny, nikech ni nikech nipando wechegi ni joma riek kod kod joma ong'eyo wach, to nielogi ni nyithindo matindo. Ee Wuora, nikech e kaka ne long'oni. Nolokore, i, nolok, nolokore ir jopuonjrene, nolokre jopuonjrene mokonigi ni, Gik moko duto Wuora oseketo e tekona, kendo onge ng'a mong'eyo Wuowi ni en ng'a, to mana Wuoro. Kata Wuoro ni en ng'a, to mana Wuowi, kod ng'ato ma Wuowi dwaro elone. Nolokore ir jopuonjre mowachonigi kar kendgi niya, Gin wenge mogwedhi maneno gik muneno. Nikech awachonu ni jonabi mang'eny gi ruodhi mang'eny nogombo neno gik muneno, to ne ok gineno, kendo winjo gik muwinjo, to ne ok giwinjo. Wi wach mawuoye en ni fwenyo weche mopondo. Muma wuoyo kawacho ni Yesu wuod Nyasaye chieng' moro achiel noyiero ji 72 to oorogi e mier madongo kod matindo ka gidhi ji ariyo ariyo. To Muma wacho ni jogi ka noduogo to kone Yesu ni giduogo gi mor. Gikone Yesu ni kata jochiende bende awinjowa kendo a e nyingi. To Yesu okonegi ni kik umor nikech jochiende a. Aneno jachien kolwar oa e polo ka milni polo kolwar piny. To beduru mamor ni nyingu ondiki e polo malo. Muma wacho ni Yesu nokonegi niya, ni nitie gik moko mopondo ma Nyasaye osepando ne dhano. Osepando ne nyaka jok mariek, osepando ne nyaka jok malong'o, osepando ne nyaka jok mosomo modhi skul, osepando ne ji mang'eny. Weche nitie mosepondo ma dhano pok ong'eyo. To Yesu wacho ni to iseelo ne nyithindo matindo ema oseng'eyo gigo. Nyithindo matindo ma Nyasaye oseelo negi weche mosepondo, to joma dongo kaachiel gi joma nikod rieko to weche pod opondo negi. Miyo Muma wacho ni kara nitie gik moko mopondo ma nyithindo nyalo ng'eyo to joma dongo kia. To kowuoyo e wach Nyasaye man sani ni gima wasomono, Muma wuoyo kuom jok nyithindo matindo. To nyithindo matindo ok gin nyithindo athinda matindo monyuol. Muma wacho ni nitie nyithindo matindo korka wach Nyasaye. To nitie nyithindo matindo mosekawo ngimagi mochiwo kuom Nyasaye. To gin nyithindo matindo nikech kuom wach ma giyudo, en wach ma pok obedo ma pok gitegno e wach Nyasaye. Koro mawach ni kane gidhi oko kucho mane oorgi, to gineno ka jachiende winjo winjo wuok kuom luongo nying Yesu. Winjogi to ne gimor ni kara wan bende sani wanyalo timo gimoro matimre. To ema Yesu wacho kani aduokoni erokamano Nyasach polo kod piny nikech nitie weche mopondo mapok ifwenyo ne joma riek gi joma dongo tisefwenyo ne jok matindo matiende ni jogi nofwenynegi ni kare nitie teko moro kuom Yesu Kristo, kare nitie teko moro e nying Yesu Kristo ma jok mamoko ka ne ok ong'eyo to gin to gidhi ma gifwenyo ni kare kwaluongo nying Yesu ni to kare jochiende nyalo wuok, kwaluongo nying Yesu ni to kare dhano nyalo yudo chang, kwaluongo nying Yesu ni to kare gik moko wanyalo yudo, kwaluongo nying Yesu ni to kare gik mabeyo nyalo biro e kit ngimana, kwaluongo nying Yesu ni to kare nitie gik manyalo timore atima ma ok watiyo kod tekowa. Mana luongo nying Yesu kende. Miyo Muma wacho ni nofwenyore negi ni kare nitie gimoro manyalo timore e nying Yesu ka. Yesu nokonegi niya, nowacho gimoro kanyo niya, ni gik muneno sani gi gik matimore sani, gi gik muwinjo sani, gin gik moko ma kata jotelo machon, ruodhi nogombo mondo owinj kendo ne, to ne ok ginyal nenogi. Kisomo buk mar Zaburi, gik mondiki te, Daudi nondiko. To ondiko mana kuom ng'at ma ok ong'eyo, ondiko kuom jal ma pok oneno, ondiko weche ma pok owinjo. Nondiko gi duto te to ne gin kuom Yesu Kristo. Miyo Daudi nogombo mondo mi ne kata Yesu Kristo no. Mowacho ni ruodha okone ruodha. Matiende nong'e ni en gi ruoth moro kendo gi ruoth machielo. Mokone ruodha okone ruodha. Matiende nong'eyo to nogombo mondo one kata ruodheno. To ne ok oneno ruodheno. Nogombo mondo owinje kata weche ma ruodheno biro wacho. Nikech nong'eyo ne ging'eyo ni Mesia to biro biro. Nogombo mondo owinj kata gik Mesia nyalo wacho, to ne ok onyal winjo. To Muma wacho ni jok mane nitie diere Yesu nowinjo kendo noneno gik mane jok mane ok one Excuse me. Nowinjo kendo noneno gik mane jomoko ne gombo agomba. Muma wacho ni jonabi kaachiel kod ruodhi ne gombo mondo mi one gigo to ne ok ginyal neno. Jonabi machalo kaka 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 Elija, gik mane gitimo gi honni mane gitimo, ne gitimo mana kawuoyo kuom Kristo mabiro. Gik moko duto mane jonabi timo chakre chakruok ne itimo to giluwo gin gisiemo mana wach mabiro biro bang'e ma en Yesu Kristo. To ne gigombo sana mondo mi ginene. Mowuoyo nyaka kuom jonabi, nyaka jodolo moko machon madongo mane gombo agomba mondo mi one ndalogi ma wantie ni, to ne ok ginyal neno. To Muma wacho ni wan to wechego osefwenynwa mochopo kuomwa, mwanenogi ka gitimore, kendo waginenogi ratiro, kendo wanenogi rando, mwabed nyaka joneno mag weche matimore gi gik mwawinjo, kendo mwayie kuomgi ni kare wechego gin adieri kendo gitimore. Nikech Muma oting'o wach Nyasaye, to Muma nondiki ka weche biro ka pangore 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 mochopo nyaka kama koro Yesu wuod Nyasaye obiro. Nikech king'iyo gik moko to Muma wacho ni kane gidhi e wi got, Yesu nodhi gi jopuonjrene adek e wi got lamo. To Muma wacho ni kane olemo, kane olemo To jonabi ariyo, jonabi achiel, janabi achiel miluongo ni Elija kaachiel kod Musa jobiro kode konye wi got lamo ma ginenore kanyo e wi got. Ma Petro kane chiew to kone ni Ruoth, kar owinjore wager hema adek ka, achiel mari, achiel mar Musa, to achiel mar Elija. Ne ok ging'eyo ni Elija ne obiro siro weche mag Kristo wi got kacha. Ne ok ging'eyo ni Musa ne obiro siro weche mag, mag Kristo wi got kacha. Ne gibiro mondo mi gisir wechene gi gik mane dhi timore, gisir wechego ma gimiye nyaka jip ma gikone sa osechopo ma gik moko biro timore ma ndiko bende kaka ondik e Muma dhi chopo nyaka weche mane owach an Musa kane wacho ni nyithind Israel, ma e sa ma koro gidhi chope. Nyaka an Elija, diere mana ayalo wach Nyasaye, kata i thim, kata kamoro amora ma antie, kawacho wach Nyasaye, mano Nyasaye omiya, ma e sa ma koro wechego dhi dhi nenore ratiro. Ne gibiro nikech ang'o? Ne gibiro nikech weche mane giwacho kendo gik mane gigombo mondo gine katimore e kit ngimagi kata e diere gi diere mane gintie ne ok otimore. Koro gibiro mondo gibed kaka joneno ni kare ma e sa. To en gima ber mokalo ni to kare wan johawi Wan wan jok mogwedhi, jok modak e diere mag Yesu, jok moneno nyaka timbe mag Yesu, jok moneno nyaka duong' mar Yesu, jok mowuotho nyaka kod Yesu, jok moneno nyaka teko mar Roho Maler mar mar ma, ma, ma e polo malo matiyo kodwa. Ni to kare ka wan wechego osefwenynwa kama, mwasenenogi kendo weche mwasewinjo gin weche madieri ma ji mang'eny nogombo mondo mi owinji to ne ok ginyal winjo. To kare Muma konwa niya, ni to dawa we wach malich machalo kama mar warruokni, dwawe nade? Dwatamre nade? Ka Yesu wuon ema nokwongo biro moyalonwago, kae to joote ochako kawe kendo to chako yalonwago, mochako chopo nyaka irwa. Muma penjo ni to dwawe nade wach maduong' malich machalo kama? Matiende ni wechegi kosechopo nyaka irwa, to dang' watim nang'o sani? Kama intie, kamoro amora ma intie, minena seche machalo kamagi, ditim nang'o e kit ngimani? Nikech Muma wacho ni nomiye nyaka teko mar keto wa wabed nyithind Nyasaye. Matiende ni kare kapok nwayudo Yesu Kristo ne ok wan nyithind Nyasaye. To Muma wacho ni nomiye teko mar jok mane oyie kuome, nomigi teko, nomiyogi teko mag bedo nyithind Nyasaye. Matiende ni kare Nyasaye Bende nyaka ng'ato nyuol mana e od Nyasaye. Nyaka Nyasaye, ng'ato nyaka nyuol mana gi chunye ma iye malokre, ma luw Yesu Kristo monen adieri kama antie ni. Aneno ler. Kama antie ni aneno pogruok. Kama antie ni aneno lokruok. Kama antie ni antie kod yie ni kare gigi nyalo timore. Antie kod yie ni kare gigi nitie. Antie kod yie ni kare onge matek manyalo tamore. Duto nyalore. Inene nade wach Nyasaye no? Inene nade? Nikech Muma wacho ni onge ng'ato moro mibiro dewo wang'e kata mibiro kone ni aa ne ok iwinjo wachno kendo ne ikia. Muma wacho ni chieng' mane otho, otho modhi moike, mobi odhi e piny jomotho kuom ndalo adek. Ndalo adek mane odhi e piny jomotho nodhi timo ang'o? Muma wacho ni nodhi yalo ne chunje, chunje manotwe, manotho ka kiaye. Mane winjo awinja mane nitie kod geno gi gombo mondo chieng' moro monene kendo winje weche mowacho. Nochuno ni nyaka otho ndalo adek modhi monyisgi wach maler mar pinyruodh polo. Koko ochako wuok chieng' mar adek kosetieko tichne te. Osetieko tichne e piny ka, otieko tichne nyaka piny joma otho, to koro tich norumo. Koro owuok odok ka wuoro. Kuma entie. Muma wacho ni ng'atono moyie kuome, ng'atono moyie kuome to ok nolal. Ng'atono mowinjo dwonde, moyie kuome, mokawe, moluwe, ok nolal. To mowacho ni duto te nimany pinyruodh polo mondi gadiera mare. Kaeto duto te midwaro e piny ka ibiro medi. Ema shida ni wan kod wan dhano wantie kod dwaro mang'eny. Wan dhano wantie kod gombo mathoth. Wan dhano wadwaro ni mondo wadag kaka dhano. To Nyasaye bende nodagi kaka en ema odwaro. To kwaluwo weche ma Nyasaye, wach mar Nyasaye kendo wadak kaka Nyasaye dwaro, to gimoro amora ma ondik e Muma ma Nyasaye opango maber e Muma ka, molero maber, to biro timore mana kaka owache, biro timore mana kaka ondike. Nyasaye Nyasaye matiyo kod chenro. En Nyasaye mosechano gigene maler kendo e yo moluwore makare ma kaka ochane no e kaka obiro timo kendo e kaka obiro luwe. To obiro luwo nyaka wachne no mati kaka osewache. Onge wach Nyasaye molor kata achiel kende mok otiyo. Nikech Nyasaye mowacho ni we ji te obed jomiriambo to Nyasaye obed jadiera. Mi en adiera mobiro chung'ie kendo biro timo mana kaka osendiko. Wapenje penjo achiel. In onyuoli miyudo pinyni ka nitie. Sama nonyuoli onge gima ne ibirogo kata achiel. Kata mana nanga ne ionge go. Gimoro amora iyudo ka nitie e piny ka. To gik mitiyogo te gin gik ma e piny ka. Onge moro mane ibirogo. To gir kane iyudogi, to iyudo ka gintie. To kata ka chieng' moro ibiro a e piny ka, to ibiro weyogi kendo. Gigi ibiro weyo ne ng'a? Ibiro wene joma pod biro chien. To gin bende gibiro yudo gigo ta ka. To gibiro chako weyo gigo ka. Gigo noa kanye? Ne gia kanye gik mok rum go. Gigi siko ma nyaka chieng' gichwere. Gigi a kanye? Koro onge gimoro ma ng'ato nyalo wacho ni en ok onyal dwaro Nyasaye kata ok onyal chudo machiegni gi Nyasaye kata ok onyal lamo Nyasaye nikech gimoro amora ma ng'ato nigo gigo Nyasaye mane ochweyo. Kata obed mana nanga mirwako, kik ng'ato wuo ni dhano ema oloso nangano. Nikech material maloso nangano nogolo kanyo. Dhano noloso material maloso nanga. Gima idhi irego tinywaso to loso nangano, dhano nogole kanye? Mano gima Nyasaye mane ochweyo. Kata ka ng'ato wacho ni en gi pesa mang'eny, onyalo sungore ni gi pesa. Pesa to in go, yes, sungri asunga. No problem. To pesa no ne a kanye? Iyudo kwan kambi man Thika Road kama iluongo ni Dilaru ni ema noloso pesa no. Dilaru ok noloso pesa. Karatas mane itiyogo no ema giloso. Pesa in gima iluongo ni iluongo ni iluongo ni dhahabu. Dholuo akia luonge ni mula akia luonge nang'o. Gino e pesa ma ka ng'ato oyudo to en tajiri. Weri gi kalatas miloso mimini. Gino en e pesa ma ka ng'ato oyudo. Jok makunye tikunye chu piny ei lowo. Ng'ama nokete piny kanyo? Dhano ema nokete. Nyasaye ema nokete. Matiende Nyasaye ema nochweyo gino momiyo dhako rie, dhano korieko, dhano rieko ni gino nitie ei lowo kanyo kunye. Koro gimoro amora Nyasaye nochweyo to ochwe ne dhano. Onge gima Nyasaye ochwe ne ok dhano. Gimoro amora nyaka lete Nyasaye nochwe ne dhano. Emomiyo dhano chamo nyaka le. Dhano pidho nyaka le. Nikech Nyasaye nomiye gimoro amora. Nyaka yien me kor bungu Nyasaye nomiyo dhano. Koro ng'a en ng'a ma dewach Nyasaye ni ok nyal timo ok nyal. Kata ni Nyasaye ni ok anyal dware. En ng'a? Ionge gi teko moro amora ma in gi wuon minyalo tamori go ni ok idwar go Nyasaye. To ionge gi teko moro amora wuon minyalo pingo godo wach mar Nyasaye kata tich tich mar Nyasaye. Ionge kod teko moro amora. Koro miyo en sa ma nyaka wadog piny kendo wadog e pachwa ma iye mwapar matut mwawinji ni to kare en wach, wach Nyasaye ni wanyalo time nang'o? Nikech nitie gik ma Nyasaye osemiyowa to miyowa nono, ok wachul gimoro amora. Nyasaye nodwaro mana ng'ato obed kode makare. Bas. Onge gima Nyasaye dwaro kendo. Kata mana pesa miwinjo ni wagolo e kanisa. Pesa go ok, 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 ok dirgi malo e polo kucho ni Nyasaye. Be onge posta miterogie ni to gidhi ne Nyasaye. Gin gik me piny ka. Nyasaye dwaro mana chuny dhano kende. Odwaro mana dhano kende. To koseyudo dhanono gi chunye ma iye, nikech Muma wacho ni Nyasaye nochweyo dhano e kido mare owuon. Kido mane Nyasaye ochweyigono ema odwaro ema odichgo. Nyasaye ok odich gi ringruokni. Ringruokni iluongo ni lowo biro dok e lowo. Nyasaye odich gi chunyi ma iye. Mano chwe kido mare owuon. Mano ema odichgo. Bende ema odwaro. To chuny ma iye no kosefwenyo Nyasaye to kata ringruok nigi mor. Ringruok ni sawa. Kosefwenyo Nyasaye to gimoro amora ringe e wang' yo makare. Gimoro amora wuotho e yo makare nikech Nyasaye nitie kanyo koro. Nyasaye kane ket ngima ng'ato to kata ang'ono matimore to Nyasaye doko jakori. Kata weche tek machal nade, Nyasaye pod doko jakori. Kata ang'ono matimore e kit ngimani, Nyasaye pod dok jakori nikech Nyasaye pok owito ng'ate kata achiel. To muma wach Nyasaye to nyaka chopi kaka idware. Janeno mara, in iwinje nade? Gik mosepondo ma Nyasaye osefwenyo osefwenyo ne jogene, to ofwenyo ne mana jogo moseyie kuome mobiro mowacho ni Yesu aluwi kawuono. Ji 72 gi ne luwo Yesu. To ne gikono waneno jachien ka giwuok e nying Yesu. Ma nyingino wayie ni kare nitie kod teko kaachiel kod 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 tiyo tiyo. Muma wacho ni gin wenge mogwedhi. Gin wenge mogwedhi maneno gik muneno. Nikech awacho ni jonabi mang'eny gi ruodhi mang'eny nogombo neno gik muneno to ne ok gineno, kendo winjo gik muwinjo to ne ok giwinjo. En ng'at mogwedhi. Diher mondo mi ogwedhi kawuono? Diher mondo iyud wach mar gweth mar Kristo kawuono? Walando Yesu Kristo. Walando Jawar. Walando jalo manoloyo tho. Jalo manochier moloyo tho. Jalo mane nyalo gik moko duto. Jalo manobiro e kido mar dhano. Mondo mi kama ne pek ne dhano, mane tamo dhano cha, e ringruok mondo en olo. To ka noseloyo to nyisowa yo ni kare wan bende wanyalo loyo e nyingeno. To kwamake maber mwachome tir rando to duto nyalore. Dahere mondo alam kod ng'ato seche machalo kamagi. Weche mapek momaki. Weche mapek mineno ka ok nyalre, ok inyal nyalo kendi wuon, ma ok nyalre e kit ngimani. Weche mapek mineno ka olokre kendo koro gin gik mapek miting'o e kit ngimani. Nitie ng'ato achiel kende manyalo nyaloni. Nitie ng'ato achiel kende manyalo loyoni. Iluonge ni Yesu Wuod Nyasaye. Onge ng'ato machielo. Janyuolni ok nyal. Meru gi wuoru ok nyal. Chuori kata ja kata kata ja jaodi ma chiegi amin ok nyal. Nyithindi ok nyal, ng'ato ang'ata ok nyal. Kata obed ng'ama nade, ok onyal. Yesu kende manyalo nyalo. Kata bed mana ni en ajuoga malich machal nade, ok onyal nyalo. Yesu kende en emonyalo motamo dhano, en emonyalo mapek duto te. Ang'o mathagi e kit ngimani? Wach mane momoko kodi? Wach mane matek? En ang'o masandi? Ang'o mathago pachi? Mamiyo samoro ineno ka iketh ngimani, kik ichak idhi mbele kidak e piny ka kendo. En ang'o? Kele ne Yesu wa kawuono. En wach mane? Kele ne Yesu. Ang'o mokwamo kodi? Momoko kodi ma ok songino? Momiyo pachi osewichore ok ti? En ang'o? Dog ibed e piny maber, dembri mos. Ket pachi kaachiel. Timi Yesu. Ineye ka ok dinyalre. Duto nyalore e nyinge. Adwa lamo kodi. Kama intie, kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Nyasach kwe duokoni erokamano. Ingima kendo iber mosiko manyaka chieng'. Wachni wasewinjo. Jehova ing'ama ber, ing'ama ng'won. In ruodh ruodhi. In eminyalo gik moko duto, onge matek manyalo nyali. Isefwenyonwa nyaka mopondo weche matek, weche mopandi, weche man e polo malo, ma dhano adhana ok nyal ng'eyo, ma paro mar dhano kata gi tut mare ok nyal yango. To in Nyasaye isefwenyo ne jogo mong'eyi. Mi aduokoni erokamano seche machalo kamagi, janeno mara kamoro mantie, kama obetie, Nyasaye kama owinje dwondani, timne maber. Kama omoke, weche machando pache, Kata obed ni en wach machal nade, obed ni en tuo, obed nyathi ma theko thago janyuol. Nyasaye amiyi duong' seche machalo kamagi. Parie jogeni. Tonde ka tonde maricho amukogi e nying Yesu Kristo. To jogeni bedo thuolo. Duong' kod pak odogne polo malo. Erokamano. Amen. Adwa lamo gi ng'ato moro mapok oyudo Yesu. Kapok iyudo Yesu, to seche moko weche nyalo bedo matek mok nyal timore e ngimani. To kiyudo Yesu to weche bedo ma Yesu ema koro kedoni, timoni duto te. Adwa ni iwach kama, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, ajaricho. Ng'wonna richona. Gol nyinga e kitabu mar tho. Ket nyinga e kitabu mar ngima. War dhood chunya abed ng'ama kare. To an aluwi kendo natini. Adwokoni erokamano. Amen. Kiyudo warruok, many kanisa miyale injili maber. Tidhiye, tilam. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Namba na nie screen kanyo 0722944623 kata 0731495873 nitie screen kanyo inyalo goyo wanyalo lamo Nyasaye duong' kod pak odog Nyasaye polo malo amen ng'wono shalom Ating'o bada, ranyisi mar surrender. Achiwo chunya duto te.